Ngini ngi record mari nyala yamo ni giswa ni gin cases adi museyudo to adi museloso muchopo godo tu. Kese ma jiyo sakelo mopogore wan gi kese almost 32,000 ma jiyo sakelo. Mano cases aluf pradik gariyo. Okay. Ma jiyo sakelo. To cases ma jiyo sakelo gi wan gi kese wasa ng'iyo kese alfapar. Alfapar mwasa ng'iyo. Then kese alfu a beach be wasa make sure ni wasa clear kese alfu a beach. Apart from that, conviction be wasa timo. To conviction mwasa timo gi nikech numbers okunya riambo. Conviction mwasa timo gi gin conviction ma are almost close to sani wan gi cases 263 mane kut sani seche mowuoyo sani ni.